Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama nyako ma jahigni 16 kod mine mamoko 3 gin moko kuom mine ma onyuolo nyithindo 3 dichiel e kar od thieth ma Homa Bay ka ikwano mana seche to nyasi mar Christmas chakore. Kamano bende mine 5 mamoko to onyuolo nyithindo ma rude kendo gidhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay. Nas mochung'ne kar nyuol mar mine osiptandno Linda Tindi wacho ni nyithindo marude go dhi nyime gi yudo thieth kendo ngimagi kod mag jonyuolgi ni maber. Fanya tu vile wayudo ni nitiere mine monyuolo nyithindo moe achiel e ichgi. Koro iyudo ni mine onyuolo nyithindo 2, onyuolo nyithindo 3, to sama nyithindo e achiel iyudo ka weight gi odok piny. Gibedo nyithindo ma ok otegno, gi nyithindo ma pod yom, iluongo gi ni premature. Koro nyaka waketgi e nursery, ok ginyal yweyo maber, nyaka wakonygi gi ywe, nyaka wapidhgi, nyaka waketnegi warmth. Mine monyuolo nyithindo malo 2 ng'eny kabisa. Gi sama wawuoye ni kiwuotho e ward ka iboyudo ka nyithindo mine monyuolo nyithindo 3 gin mine 2. Mani yudo mama achiel nigi nyithindo mine 2 go, koro gin gi nyithindo 6. Mine monyuolo nyithindo 2 miluongo ni rude gin mine sama wawuoye ni gin mine 5. To nyithindo go ngima kendo moko giyudo thieth. Wakwayo ngima makare ne nyithindo go kaachiel koda minegi. Wadhi nyime kama gedo mar apaya mar Ironi Mau Summit mane